Kwa kanyo ni kwa e riwruok mar mine kamano to wadhi e weche moko maliekore ka ni moko kuom jolupo kaachiel kod jogo manodar e puothegi mar chiwo thuolo ne gedo mar apaya madongo kundu koro ywak ne piny owacho mondo otim lokruok ne komiti moyiedhi manono jogo monego chul bang' darogi. Mae gikoni timore en bang' yango ni nitiere jomibadhi moserwak nyingegi kind jogo monego bed ni ichulo. Ka komachielo to moko kuom jogo monego bed ni ichulo to nyingegi to pok orwaki. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa gi koni komiti ma pok nokete tim chik manyocha jatend piny William Ruto noketo. Ruto ochiwo mar darogi mondo ogol nyingegi joma ok onego bed ni iketo kanyo moket gi nying mibadhi mondo oket moko ma nyingegi opuodhi. Wako katika hii compensation waondolewe na wale ambao ni wahusika wahusishwe ndani. Kitu cha kushangaza mpaka kufikia sasa hii BMU zilizokuwa zinasemekana ndio zinaathirika ni 6 sijui ni 5 tu. Sasa hizi nyingine ziende kwa nani? Ni nani atakayezicompensate? Lile tope linachimbwa kule, maji yakitoka inalitoa. Wakilitoa huko wanakwenda kulimwaga huko juu. Maji yakiingia, current ikija inaanza kusambaza from the north to south. Wanaoathirika ni kina nani? Kwa nini wasilipwe wavuvi? Samaki ndio tunavua tupate ingalao kusomesha watoto na sisi wenyewe tupate lishe. Hakuna kitu, boti unaiweka mafuta hapa unangurumisha inaenda deep sea. Ukija kuna samaki kama wawili. Nguvu hizo za kununua mafuta paka wewe mwenyewe kula, itapatikana wapi? Boti zimekaa kwa hizo landing site kama show, lakini hakuna kipato. Tutaishi vipi? Nataka kuambia rais, hii kamati ambayo imeunda hiyo project affected person list, hiyo committee ikuwe disbanded, hata kutengenezwa task force nyingine iweze kuangalia majina ya watu wote, kwa sababu hii list yenye inaendelea ni ile KPA walitengeneza zamani sana huko 2021, na hiyo sio hiyo ndio shida ambayo ilifanya wavuvi waende kotini, na wavuvi hawana shida yoyote na mradi. Jopiny ma Siaya